Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oyawre nya koro mojong kamoro bro mantie ko gwen market kod maendi en kanyo dakika sa pagari wangi ko gwen market kod maendi yemro mi warwa ke chendu nieri mano masule Mokinyi machakore sani nyaka seche go eko mabiro mbele kanyo lungo jasadoyo kachil kodaka an Brenda Agenya nyasubanyana wachako koda weche manyien mabiro timre pacho ka indi gwenge wa kanyakla koda pinje maoko kama report koro yangon jatend migawo mochung'ne weche mag thieth pacho ka indi migosi Aden Kainan Dwali koro ne ogodhoge piny ka iyango ni chenro ma piny owacho mapacho ka indi e boten migawo mochung'ne weche mag thieth koro nitiere go mar biro neno ni oger kiru moko minyalo ketie oganda go eko ma bende midhusi mar tuono ero man mar Ebola osegore kuom gien chenro ero maberie malich mokalo kokwa oganda jo Kenya ni ka giyie to gisir chenro maket kod mano lwedo giunge lwedo mondo mi oganda buora nyalo yudo weche go eko makonyruok kotenore kod tuono ero man mar Ebola. Dwale koro wacho ni jolony kata kanyakla koda jochiw thieth e pacho ka indi gin mago mabende koro biro yudo lony maliche mokalo with the Ministry of Health. This proposed facility reaffirms Kenya's position as a medical hub in the East Africa region with the capacity to offer specialized care for complex infectious diseases like Ebola. I must also inform the House that aspects of the matter relating to the alleged international health agreements and containment arrangements are now before court. The virus being an extreme biohazard, 4 laboratories have been designated for Ebola testing. The National Public Health Laboratory, Kemri Nairobi, and Kemri Kisumu, and a mobile laboratory deployed to Busia. These laboratories are equipped for... Bende dwaro mondo mi koro to oidh malo nengo mag teko stima e pacho ka. Now, the Ministry of Energy and Petroleum wishes to inform the public that following consultations within government and engagement with key stakeholders in the sector, the retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn. Now, this decision reflects the need to buttress a sustainable energy sector while protecting households, businesses, and industries from possible cost escalation. It aims to support economic growth, safeguard livelihoods, and create jobs. The ministry wishes to clarify that under the Energy Act, both at Section 11, Section 165, Subsection 3 and Subsection 7, for your information, any review of electricity tariffs is subject to a clear legal and regulatory process. This includes, first and foremost, the submission of an application for the review to EPRA, technical evaluation, stakeholder consultations, and public participation before any tariff adjustment can be considered. Consumers, industry players, and members of the public throughout this process. Now, Kenyans will continue to receive timely updates on any policy or regulatory developments affecting the energy sector generally. So that's the end.
Nyakon mogi kopogre koda weche geko maket kod mago mag teko mag sime pacho kaendi en jaod buranero mano makiharu migosi Ndini Nyoro bende sani koro wuok oko kendo kako piny owacho pacho kaendi nikoyie to thegre koda paro mabende gintiego mabiro neno ni oger kirugo eko maketo yawago eko kata oganda eko matuo mar Ebola koro sigore kuomgi. Nyoro koro wacho ni piny minero mar Amerika en piny mantie kod lony kendo lony mar ria malich mokalo mar kedo kod tuoche mopogore e gwenge gi kono. Kowacho ni kabeto jotuo gi gweko ma tuo mar Ebola koro gore kuomgi ginyalo timo negi thieth e gwenge ko makono moko kelgi e piny Kenya koni. Nyoro koro wacho ni kipimo piny Kenya kod piny nero mar jowagunda nero mar Amerika nitie kod lony kendo teknolojia mamalo mar kedo kod tuo maket kod mano koro kwa jatend piny owacho migosi William Ruto ni koyie to chikite ne ywak mar oganda jo Kenya. I'm yet to meet one single Kenyan who is in support of having this quarantine in Kenya, Honorable Speaker. And it is important for the government to know that the government exists for the welfare of Kenyans. And Kenyans know when their space is being cropped, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the US budget in terms of health is 860 times ours. Their technology is better in all respects, including biotech, Honorable Speaker. They have better capacity to handle these kind of issues than Kenya. Honorable Speaker, while the CS is here, I would request him. Kenyans have spoken in one voice. We do not want that facility of Ebola here in Kenya. Please listen to the Kenyan voices. And Honorable Speaker, as the CS is here, the CS should actually bite himself and the obligation. Kodo mago mako iye mawiu geno mago mabende kuro medore e county ni kima Migori Okinyi kuro dhiambe geno mabende okelo penjruoko mathoth maloyo dwoko. Jaod bura ma Migori Mikai Fatuma Mohamed koro to medo kwayo jonyuol mondo mi onyal bedo machiegni koda ka nyithindgi ahinya to mondo migi puonje yorego kaka ginyalo ritore makare mok yudore e weche maket koda kamagi. We talked about new victims of HIV, the ones who are contracting new HIV infections, because it is on high rise in Migori County. So whenever I get an opportunity to get a crowd of more than 10 people, whether it's a church, whether it's a market, I have to discuss it with our fellow parents so that they can know what statistics is saying about Migori County. And when you speak to them, they understand the risk that our children are going in. Cultural event, madhitingo kabende matindo, miluongo ni minority tribes in Migori County. Wadhi bedo godi chieng makende, mwadhitime program no e Ikuria, mondo wuo gi jowa mok joko nagi, mapodi timo tim matero nyathi manyako nyangi. Bende otieko ko yango ni chenro mar pogo minegi kata jo ohalagi omeda matin makamagi. Gin mago bende koro biro konyogi e ting'o wendeni mage mondo giyud yuto margi mapile ka pile. Wanaofanya biashara hapa kwenye soko ya Marindi tunaweza kupata Kisumu kod counties duto nomi siling 100,000, jod buche nomi siling 500,000, eka jomogo to nomi siling 600,000 mabiro neno ne gichwalo johera mag Nonro siseno ero mar ODM ero monero mabende ne timore Kirembe county neri ma Kisumu. Nyokora mogi en wach mamoko kuom jotelo sewuok oko kendo kwedo malich mokalo kabende moko to yie ni adier pesa tunoringo. ODM tunasema ni tu ni tu ni tu Aniluonga ne Kaliech Sam ane chairperson mar ODM Youth League Kisumu West Constituency. Kwedo weche mane senator ma Kisumu County Professor Tomo Jienda owacho e wang' jowi e program moro nyoro. To wan nyocho kong'iewa kata an mang'oli na wuok kamor kadhi e pap mondo ne chuny luo kaka luo chalo. Ani Charles Juma Aduogo nying mong'ere the CJ Aduogo. Ane ODM chairman Kisumu West Constituency kama wawuoyeni. Wawacho ni Dr. Ojienda. Iluongore ni senior counsel. Ka in gi enough proof mar gik miwachogo. Ing'eyo the channel monego bene luwo. The party leadership malo kuma intiere no. Mond terane ywak bilano mondo winjane kinyalo luwi kata kinyalo winji. Okibipogo ganda. To bura mane wantiere godo kanen mar riwruok marwa mar jo oganda mar ODM. Inti biro mondi pogi. Ojienda, what is your agenda? Be clear. Kawadhi nyake county Masaya to eni mane en governor county Masaya Migosi Konel that never took off from where I left them. You all know that devolution
is something that you cannot just learn it one day. So it took me the 10 years that I was there to learn a few things, which I think would be very useful to the people of Siaya and to Kenya at large. I'm an ODM life member. And I told you, for me to run, to be ejected from ODM, you will have to use Nyundo. Yeah? Kane koma Senate. Koma Senate. Oversight. Chiko ningo keti justice. Mondo. Kisetiyo as a governor. Chiko ningo keti justice. Mondo. Kisetiyo as a governor. Nitieko tamni. Just go and rest. Notieko. Katakano kutieko. Nosetiyo. Josiano neno ni okoro. Agera sanga nutiyo tama achiel kusaria. Achiel. To Josiano gole. Oketo bwana Masani ringe kor gweng. They were not happy with his leadership, maybe. Rise. Every young person deserves the opportunity. Every young person deserves the opportunity to learn, to dream, to learn, to dream, to lead, and to become all that God created them to be. I therefore encourage us to think beyond remittances and charitable giving. Let us build partnerships, mentor the next generation, and make investments that create jobs, transfer skills, and transform lives for generations to come. The knowledge you have gained. Mabei Mikai Gladys Wanga mabende koro to yango nigi kore malich mokalo katend county no mar no nigi siro oganda jopiny en no ni gibero ngimagi kokalo kuom yorego mag pith mag rech. It is a dream that we have been nurturing for a while, and we have gotten to the point where the community has welcomed us wholesomely. We've worked hand in hand with the county government and with the administration of Her Excellency Governor Wanga's government to get us to this auspicious day. We are a vertically integrated fish farm, and what that means is we produce feed. Today the feed is coming from Naivasha, but it's our plan would be to expand the mill with a second mill here at this location. Partners, the Victory Farms are expanding from Ro and coming now to Homa Hills here in Karachuonyo, Kanambi, and to come and set up a whole huge investment. And I want to thank Victory Farms for choosing Homa Bay and for choosing to stay here and for working closely with the communities to ensure that the investments make sense to the communities around which we live. Giwacho ni maendi wach mabro neno gido lal Nonro mawiyo yuguno maliche mokalo kowacho ni onge jolimbe kanyakla koda jopiny mabende broero dhi timo limbe gwengweko makono ka giwacho ni oganda duro malich mokalo midhusi tuono ero mano mar Ebola ka bende wacho ni owinjire omany lai moko machielo mar kedo kod tuo maket kod mano. What I want to touch on is on the current affairs, where we've recently heard that we are setting up a center that will be used to quarantine Ebola patients here in Laikipia, and that will have a detrimental impact on tourism in Laikipia, especially given that we are currently building that brand of tourism in Laikipia. We know that many people, when they think of tourism in Laikipia or in the country, they usually think about the beach, and then they also think about the safari. Laikipia is building a very strong brand in terms of safari tourism. Susan Mokinyi mabende kurutuno yango ni rowere maingo 1,000 ne oyudo. Susan Mokinyi mabende kurutuno yango ni rowere maingo 1,000 ne oyudo omenda makamago kata kamano gibiro rango kito hala mabende rowerego osebedo omenda makamago kata kamano gibiro rango kito hala mabende rowerego osebedo katimo kapo gineno ni giyudo omenda go e tielo mar ariyo. Gineno ni giyudo omenda go e tielo mar ariyo. I talked about 99% of those who received. I talked about 99% of those who received the grants had already started doing something, but we are still following up on them.
However, like we announced during the first disbursement, the second disbursement you have to earn it. I mean, if you have not, the 1% that probably have not taken off, if by the time when we'll be disbursing, there will not be any. Chengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo chengi chuma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi chuma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo.
kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie. Kodiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ore kendo nya kwa mgajang kama moro maintie ko gwen market kon mind yena moro mi amosi nyo yaore. Good morning. Ichio nade wageno ni hiru maber kama moro maintie okinyi ni eri market kon mane kuwok Mwale County ni Roma Migori Hispania tongwa kod piny jolibamba ma Tanzania. Yes. E otieki itimo okwongo ni Roma no ma The Standard today. Fugitive CEC Sakaja dragged to court over Kerich's disappearance. Bwana ukiwa mwingine Kerich, Nairobi Governor Johnson Sakaja is facing a possible jail term for repeatedly helping his financee C. Charles Kerich
evade imprisonment by facilitating its alleged departure to Dubai after a court sentenced him for a contempt of the country's failure to pay of 106.7 million debt to a law firm. Kerich has been sentenced to 3 months in jail, but the order is yet to be effected because he has gone underground, according to Stop Pinyo Wacho Tomanye do Tomanye pacho kaindi. But can you kantie weche mopogore opogore e oboke ne mano mar Daily Nation kudeni mana wacha mar ng'anyo mag skunde. Ano koketo kanyo picha mar jopuonjre 9 mag utumishi girls mabende nodonjnegi e doho kaito bathe kanyo itang'o kano picha mar one of the dormitories kendo iyo donjo piny that was destroyed by a fire at St. Joseph's. Ong'iyane yo moro ma samoro inyalo tim godo discussions and maybe ko kinyalo ket punishment moro ma serious apa ni nyithindo gi moko kuom gi nyalo luor. I think ni it's just their upbringing. Past punishment samoro ok nyal konyo ahinya. Kechiro ni nyithindo moko ntimo wuok e gwenge kuma samoro wege we lwedo nono. Jonyuol one more contributing to this because iwe wa nyathi dongo kabuya. Sani kor sechope school kuma paro ne gi freedom into luori ka DC. But the moment mo wuok kuomi ngama wuoro kata ngama miyo. Odhi school koro chando nyithindo. Jonyuol moko be nitie ma defend nyithindo. Nyathi rach, nyathi jakuo, nyathi lwete bith. Defend. Ni okwachi. Court finds no evidence Bijiwe was abducted. Manuntie ite mar Vanario, Ekabat Kanyo Kapokamio Brand of the Jime, and in 9 of Utumishi girls' dorm arson suspect detained burning a dormitory. 8 years later, since uncannily similar to the play played out at the Gilgil school. Chaka gima kit script manondeki. Yes. Koro timore. Script manondeki kod nyithind Butere. Yes. Emasani koro timore utumishi. Kaka nyithindo koro nyobukre olodo ka jot kata kon nindo mar ginero. Ita Daily Nation mar adek wacho ni after deadly floods brace for El Nino. At least 245 people died in Kenya due to flooding caused by the weather phenomenon in 2023 and 2024. We need to prepare for a potentially strong El Nino event, which will exacerbate drought. Skunde ma kiloko school makodi dhiet dugo pacho. Nyathi ma dhiet dugo pacho. Nyathi ma somo Maseno school kum ranyisi to dala gine Mombasa. Nyiso ni odhi dok manyo school Mombasa. So kia Mombasa, so Mombasa. Kia Maseno, so Maseno. So kia Mombasa, so Mombasa. Kia Maseno, so Maseno. Kia Kisumu, that is. And then again, remember, secondary school or high school or senior schools are scarce. They are not like primary schools. Every village. Yes, you will find a number of primary schools. This thing is not easy. It's not easy. Okay, bro, watch ninya thima ntie Maranda. Mano wuok Turkana cha. Jalop jatayore tije e duol mochung'ne nono weche mag mibadhi no ero mano migosi Joseph Leng'eny mane ondiko barua maket kod mano. Waheshimiwa gore e assembly Brenda kendo ging'wano sede jowetegi. GBF ka nyithi primary. Primary berber. Jomoko mamer ma changa to madha. The drunkards, Geneva Kucho, Kotu boss calls for guidance on AI use in labor matters. Eka kodikono, ite maradi. Ite marangwene Daily Nation, concerns as schools closed amid fresh wave of unrest. And manawache weche go mag skunde makoro tilora poyano ne kaeri kalore koda kanganyo mag rowere olak nyake batite mara beach. Okinde. Exactly. Mabende ne yalo. Apenji, jogi defraud Okinde. Pesa dino te? 106.7. Sakaja. You're defrauding even the experts, Judge, but the judge orders NTSC to keep audit trail of instant fines.
Kawa ite marabiro any route of plots land rent fixes to boss revenue. Late Ebola patients in Kenya. Gregory mix. As senior United States lawmakers cushion plans to quarantine Americans exposed to Ebola in Kenya, arguing that the US already had facilities capable of safely treating such patients at home. Thank you. Jo America odhi jogi ma jo Ebola. Why in Kenya? Ite maraboro bokeni mano madda mano ndi ite achiel no maraboro. Ite mar chiko mar standard ka en lendo ka thuolo mar mulo mingi. Ite maraboro mar Daily Nation Washington State faces 1.6 billion bill for illegal civil service purge. Thousands of public workers were forced out under reform program in 2000. They're supposed to be paid 1.6 billion. Karakamano Treasurer says delay in paying out the award has been occasioned by difficulties in verifying. Jeso moko pa jondiko question for the day ni ite mara par koradik. You support plan to impeach the president. Who's president? Which president? I'm not aware of somebody being impeached in Kenya. Ngato ni Ken Muthuka wacho ni we have enough ground to impeach him. Enebuo Wiper Youth Mobilizer. Then Mikai Moroni Rose Mudhoni wacho ni it's a bid to divert focus from the bill. But why impeach him now? It's only next year. We are going for another election, so we don't need to impeach him. We just need to vote him out. If you don't want him... Family gets body held 5. Family gets body held 5 years over 5.5 million bill. Years over 5.5 million bill. Family of Humphrey Kigero Mwai has struggled. Humphrey Kigero Mwai has struggled to have his body since 2021. High Court rules and body since 2021. High Court rules unpaid medical bills cannot justify detention of human remains. Ekapen kanyo ni ngao NGOs anti-gender violence drive wind praise. Eni kindego ekoma koro egwe Manyien kocha. Migepigo ekoma gwa pinyo wacho pogore sa endiko secha kolwaino ero mar biro neno ni okoro ngani kala azar ewacho ni koro to kala hazar oyudne kanyo vaccine mane kala TV kala TV ekai kanyo court revives woman court revives woman's lawsuit against Nairobi fertility clinic. Woman's lawsuit against Nairobi fertility clinic. Against Nairobi fertility clinic. Mano ni epite mar apar koda ngwena ipar koda beach. Mano ni epite mar apar koda ngwena ipar koda beach en lendo ni epite mar apar koda ngwena ipar koda beach en lendo apar koda lendo apar koda uchiel apar koda biro pa jodiko gi pach josomo. Ite mar apar koda biro standard ka NDN lendo ka thuolo mari mono mingi ni to lendo gin mage. Ite mar apar ka NDN lendo ka thuolo mari mono mingi ni to lendo gin mage. Ite mar apar koda bo lendo ka thuolo mari mono mingi ni to lendo gin mage. Ite mar apar koda boro en weche mag ohala Kenya power shelf bid to high cost of electricity. Boro en weche mag ohala Kenya power shelf bid to high cost of electricity. Mago mag Babalang en weche gik motimore pinje maoko. Drone strikes close key airport as Iran drone strikes close key airport as Iran and US clashes in volatile Gulf. Hundreds flee from South Africa. Anti-migrant mob attack from South Africa. Anti-migrant mob attack. South Africa timbre marach. Ekaite ni Roma mbele kanyi prekoda dik en lendo motim koda ute fombo mopogore itima prekoda ngwen en dik en lendo motim koda ute fombo mopogore itima prekoda ngwen en agajameli kod kwan
Daily Nation ite mar 19 kakalo kanyo oboke mabalang mawuoyo about weche mag somo wan kanyo gi mago matimore e counties makanyo oboke mabalang mawuoyo about weche mag somo wan kanyo gi mago matimore e counties mopogore opogore. County mama Kweni court nullifies sales of dead man's land aneno kani kanyo bade kanyo bende CAF ama CAF faces funding freeze over legality. Kaite mar 20 Kilifi kocha Mariakani emerges as coast newest investment hotspot. Abede piny kanyo Huruma sheds crime tag as investors flog in. Munya and Linturi koda joge kuma magoro lal go anti koda jaduong Kipselem Sitini kanyakla koda Mikai Mama Grace Kadzo Fondo ka korikono Korakoni ite mar 31 achako jogo mamagoro lal godo anokano jaduong Silvanus Oringi Atieno. Idi Ikundewa village Homa Bay County. Okay. Gidia bianya ite mar 32 kod adek. Korakoni ite mar 37 wantiko tuke how a Karu has scaled Sporting Heights to become a proud Olympian. Ibrosomo ite Manumal Pradek koda beide. Pinkanyo African champions Mugunde leads Kenya to World Cup in China. Itema Pradek koda ngwen mar Daily Nation wan gi weche go eko mag tuke. Wachoni Gor Mahia shift focus to Africa. Okay. Focus gikoro ni Africa giselo ya inya Kenya ka. Eka ite koda manoko tende koda tugo magidhi tugo kod piny Lesotho by the Brenda. Wantie kanyo koda midfielder Richard Odada, Chris Erambo, Clark Oduor, Will Lukupai, Osti Odhiambo, Zeko Biro, Kelly Madada, Amos Nondi. And forward, one take anakoda Muhammad Bajaber, Ben Stanley, Sami Hena Kamau, Mika Obiero kod Lawrence Okoth. Oko ino maber tugoni tugo kawuno sa pargo. Gor Mahia expected a dominant award of the record extended to 2022 title. Golden Boots winner with Wathira and Marison frontrunners and players. Yinamuna meyangis jo Kenya ni 2025-2026 Sports Pesa Premier League Awards nominee. Player of the season Enoch Mariso Gor Mahia, Musafa Sharif Gor Mahia, K. Odhiambo FC Leopard, Jimmy Owili Mara Sugar, Joseph Washira Muranga, and coach of the season Newantekoda Charles Ahanor Gor Mahia, Fred Ambani FC Leopard, Sami Omolo Oboke Okinyi market Gor Mahia. Dunga just sade would seme kachilo kola kan Brenda Genya anyasubanyana. Kudos. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. Nonro mar Oboke odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. Nonro mar Oboke chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Kibedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.